Ber mar GMO ni endi. Kenya kae, pinje mineno mosechako chamo GMO ni. GMO ni ochalo kama kendo wami jopiny kendo example machielo mondo giwinj yot mar GMO ni endi. Mondo giwinj ni wach GMO ni ochalo nade. Sama ichamo nyoyo, nyoyo inwang'o ka nitie gang'o? Oduma goganda. Oganda. Donge? Ang'o momiyo waketo oganda e nyoyo kae? Nikech wadwaro proteins mani oganda. Iwinjo? To oduma to wang'eyo ni mana nitie mana gi carbohydrate man mana mamiyi teko. To oganda to miyi gero del, proteins. Koro kapo nono idwaro loso tuo moro obiro ma koro nego oganda. Ma koro oganda ok nyal dongo nikech biro mbele ka. Waduoge wach nyoyo no dakika matin. Erokamano. Ochieng', Ochieng' ogonwa simu, Ochieng' koa Kisumu. Ochieng' oimore. Oimore. Penja ni penjo min godo Ochieng'. Apenjo dak Ok wawinji maler. Apenjo daktari niya. Halo? Wawinji koro. Owinjo maber. Wachane. Apenjo dak Duok duond TV ni piny eka koro wawinjre maler jaduong'. Apani simbe go koro tamre koro ok wakaw machielo. Iwacho wach mar nyoyo, momiyo wakawo oganda gi bando. Mondo ji owinj, ing'e ni gima chando ji ka ji ok winj ni GMO ni en ang'o. Ma kapo nono iwinjo ni nying GMO, tiwinjo ka ji wacho ni yawa gwen moko mwaneno e town kae gi, magi GMO nikech gichwe. Dhiang' kwaneno dhok madongo, waneno sijui kabich madongo, mago GMO. Ooyo. GMO chalo kama. Ka tuo obiro ma koro nego oganda, ma oganda ok nyal dongo. To oganda ni wahere nikech en gi proteins. To onge kaka inyalo timo ni ikawo oganda goduma titimo cross pollination mondo inwang' oganda oduma. Ok inyal naturally. Koro wan jomolony watimo kama nikech e DNA mar oganda wase sequence, wang'eyo ni en ang'o ei oganda mamiyo bet gi leaves ma green, gi ite ma green, wang'eyo ni roots ge wuok e DNA mane, to ni kanye. Koro gima watimo chalo kama, wadhi wakawo mana e DNA mar oganda ni, ma be wachamo ga endi. Wakawo to wakete oduma, to watere e kernels, kama oduma mwamuodo ni, bando mwamuodo ni. Mondo koro bando bet ni en bende ogolo proteins magero del. Chutho chutho, mano to rachne bet kanye. Sechego iluongo oduma ni ni GMO. Nikech koro wakawo DNA ma nitie ga kinde duto nitie oganda to waketie oduma. Koro apenjo jopiny, rach mare en mane to kinde michamo oganda, sama ichamo nyoyo goduma, ichame ga gi DNA. Ichamo go oduma cha, gi onge ng'ama golo go oduma ni koro adwa golo cell achiel mondo agol DNA. Imuonye gi DNA. Ang'o momiyo ok wachiew ga odiochieng' machielo to wanwang'o kwan gi leaves? No ite kwaro ki oboke ma koro ti e wiwa. DNA ni nodhi kanye? Okay. Professor, ka koro watieko mbaka ni, koro